Tudri kodwa namba marote machuok na ria deka uchiel nono kamano bendo yudore mbui duto mag oganda Ramogi TV machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni duol manano tije obila mano IPOA osechako timo nonro ne teko mathoth mane moko kuom obila otiyo godo ne chuo moko mane rik tugo tuk pool e gwenge mag Nandi Hills mano county ma Nandi. Tipo mar wang' dede nyiso chuo matugo pool kapoko moji kod obila mane rocho ratichgi e yor rotho. Kalro kod tipo ma en kanda mane otimore chieng' tarik 10 mar dweni, kana makamano nokelo seyo kuom oganda ma pacho kae mane ochuno nyaka duol mochung'ne obila NPS mar kwedo tim makochno. Sharon Ong'ao ni kod mathoth. Ma e kanda mar wang' dede mane omaki e magawa moro e gwenge mag Nandi Hills chieng' tarik 10 mar dweni. Kanda manyaka sani osekelo seyo kaluwore kod teko mathoth mane obila otiyo godo ne chuo mane rik tugo tuk pool. E kanda ni nyiso chal mar wach mane otimore otieno mar chieng' Jumapil mar chieng' tarik 10 dweni kar saa 5:51 mar otieno. Madirom obila 10 mawuok e tesend obila ma Nandi nomonjo magawa moro kama ne chuo moko dhi nyime koda tugo tuke mag pool. E kanda ni obila nenore ka omanore kod bunde kod rungu kendo monjo chuo matugo pool. E kinde monjno obila iwinjo ka nyisogi mondo gigolo pande maggi kendo giler gimomiyo gintiere oko e kinde modeko. Bang'e en chwat ma jogo yudo kapok obila wuok kaweyogi ka ginindo e dier ot. Kaluwore gi oboke manor kod duol manono tije obila IPOA, jakom mar duolno Isa Hassan wacho ni gisechako timo nonro mar teko mathoth mano obila tiyo godo kuom chuo manomonji gi obila e kinde mane gitugo tuk pool. IPOA wacho ni nyaka sani ne giseoro jotim nonro makende mondo non mapiyo gima dinemi obila oti kod teko mathoth makamano. E obokeno, IPOA bende okwayo oganda ma pacho kae mondo bed kod horuok e kinde ma nonro dhi nyime ka gimedo kwayo jopiny mondo chiw ripot mag buche maket kod magi. Kaluwore gi landruok mar kanda no e mbui, ogai mar obila Douglas Kanja bende chiwo chik ne bad migawo mar obila marango weche maiye mondo tim nonro kaluwore kod seyo mar obila go mar rocho ratich oganda kachiel kod okenge mar tiyo marach kod teko magi. Kata kamano, jogo mane rocho ratichgi nochopo e stesend obila mar ndiko dhogi ka gilero midhiero mana giyudo e lwet obila. Chama wakashuka, wakaingia hapa, wakanipata hapa, wakanipika, wakaniambia unaweza lala flat. Nikaambia hapana, nini mbaya afande, sikujua hata ni ardiu. Wakanipiga, mwingine akakuja akaniweka kofi. Maaskari hao tu kwa chua, walikuwa sasa tena wakatuchapa, wakasema weka masimu yenu chini, pesa walitunyang'anya. Hata maaskari yenye tulikuwa nao na civilian walipiga hao, walitupika wote. Jodak Manandi bendo chiwo seyo ne obila kaluwore gi monj makinde ka kinde nyaka ne jo ohala. Watu waliingia tu town na wakaanza furuju. Kugonga kila mtu mwenye alikuwa kwa biashara yake. Hata kuna mama alikuwa kwa biashara yake anauza sambusa, lakini walimpiga paka huyo mama, wakamwaka sambusa zake, wakapiga teke paka. Wanapiga teke paka na maumbo zenye hazikuwa na makosa. Hatia gani umbo ilikuwa nayo? Bado tunauliza kama wakaaji wa Nandi, in whose interest are this RTU unit in Tindire? Tunataka kujibiwa. Toko machielo komanda mar obila ma Nandi Samuel Mukusi wacho ni nonro dhi nyime komedo ni obila ma ibiro yud kod ketho ibikaw ne gi okang' mager mar chik. Let me not make conclusion before investigation is initiated. So let me be patient that we will have investigation carried out and then finally we'll get to the conclusion. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kalora kod kwan mamalo mar jopuonjre mag